dho kisungu ni black nightshade, kata kihero managu gi dho swayo, kata kihero bende waluonge ni osuga. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka black machiegni. Aya, ber ba. Idhe nade? Aneno ka idiche puodho kabisa. Kabisa. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima iniwuon itimo. Erokamano, an gi nyinga giluonga ni Kukeyo. Oa Kabonyo Kanyagwal ward. Koro mane kaka. Erokamano ahinya. En ang'o mano mijing'o kata motivation mineno ni ber mondo idonje pith kata puro alot mar osuga? Osuga ni en alot mahero saidi nikech en alot ma ousore locally to be oyudre johere kabisa. Koro mi an pith mar osuga mahero saidi. Gimomiyo na adonje pith mar osuga ni saidi majali. Na donje pith mar osuga ka compare galode kaka sukuma gini. Osuga ni okaw kinde matin mondo olosre. To ji mang'eny bohere, ochamore locally kod chiro mamoko be oyudre onyalo use. Inyalo tero wa okege kata gima kisungu dendo ni growth process mar alot mar osuga. Alot mar osuga ne kida pure to ikuongo inyiew kothe kaka wajang'iew kothe e duka. Kiseng'iew kothe gi area mida lose, tibiro ilude ka nasari. Kiselude kar nasari to kawo jumbe moko 3 to ikora aika koro itero e puodho manyo iseloso maber. Tigone faros. Isegone faros to koro itiyo gi pi tipidhe maber kabisa. Kamano. Ere kaka ng'ato nyafwenyo ni kodhi mar osuga ma en owuon ong'iewo en kodhi maber? Osuga gi gin kodhi mopogore. Koro nitie kodhi kaka mae nakawo mondo mi apidhi nikech nayudo ka onyak maber, nyak ne gima nolomba miyo nakawe ka jirani. Koro kanane kaka notimo nagombo ni mondo adhi akawe amba apidhe mondo achak go yuto mara. Spacing kata nafas mar puodho kata kaka ipidho osuga inyalo nyiswa ni chal nade kata rom nade? Alot mar osuga ni kipidhe to ing'iyo kinde kanyo bed gimoro 30 cm. Alafu plant ka plant iketo 10 cm bur ka bur nyawadgi. Koro ipidhe kamano, koro kata kikawo quarter of an acre tipidho kamano all round. Macham ipidho na quarter kene nyalo mi pesa maber mokadho. Erokamano. Alot mar osuga timo maber e lowo machal nade? Lowo pwani kaka wan wang'eyo, an ajaka Kabonyo Kanyagwal, an alot apuro mana Kabonyo Kanyagwal to lowo mwatiyogo sana iluongo ni black cotton soil. Mane lowo machiego osuga ma kamoro nyalo chiego osuga maber kabisa. Koro nyalo en kada mondo ji opidh osuga e black cotton soil. Kamano. Erokamano. To alot mar osuga kawo kinde marom nade puodho mondo oikre kaeto ikaye aeto inyalo uso ne ji? Osuga tok pidhe after 3 weeks to osuga inyalo kayo bang' nyaka dweche 6. Kikaya kayo mi pesa. Anyalo gombo ng'isi ni quarter na mapuro gano miya gunde 5 to gunde kogune auso siling' 4,000. Inyalo go kwan pesa makura yude quarter na kendo puodho mar quarter mondo ng'ina yudo pesa di weekly. Dar jiwi ni alot ni ok diu. Mana kaka na ng'isi na alot ni gimondo mi apidh na ka jiranda. Ta alot ni nyaka jogweng'wa machako cham jiranda machako ng'iewo alot, ka ok opidho chako ng'iewo marane. To bang'e nitie customer mabiro mana penji ka gona simu ni alot ni chabitindo ikore kech gini an japur mano osuga. Gibiro bagoni simu to kosa ikore ng'isi ni kawuono alot ikore biuru. Koro an ok achandra dhi manyo chiro oko. Gibira dalana. Atiyo mana gi simu to jirani ikawo to jok be biro mana through phone to gichamo osuga. Koro pesa yudo mana dhoth. To sama wachni idoyo didi kata doyo timo e kinde marom nade? E doyo kasepidho osuga to bang' juma achiel achako do osuga. Koro kasedoye kamano to ang'wede kasto okang'o to after 2 weeks a week adoye weekly. Wat maseng'wede after 2 weeks to weekly adoye. Bang' kaseng'wede juma 2 to juma achiel adoye mondo obed maler ma kute ok nyal donje iye, puodho bedo maler eka rito osuga nyalo chamo kinde marabora. Kamano. To timo maber e kinde machal nade? Ndalo oro koso ndalo koth? Sana osuga dwaro koth ma oromo, ok dwaro koth mang'eny ahinya to bok dwaro oro ahinya. Ndalo ma koth chwe maber to osuga jambo momakre mopoto kabisa. Omiyo kama tin kende ayude gunda madabar. Kendo ayudo pesa mokwe maber kabisa. Kamano. To bende nyatimne gima kisungu dendo ni intercropping, inya pidhe gi cham moro? Cham moro to ok wagombo mondo ipidhe nikech mae ogo bungu mag cham moro ok nyal yudo nafas ma otigo malo. Koro kipidhe kama tin kamano to ogo bungu, kosego bungu
to alot miro kanyo oro ming'iewo kata gik ma anti-cropping cham boni dwarno inyalo tiyo gi pesa mondo ing'iew cham machielo mondo dwarno nikech kama thino mi biro mi pesa maber kod chiemo maber koro miyo onge tiende nywande udhi biro kelo tuoche mang'eny be kichak iparo ni kelo cham mamoko koro ok bi dongo maber koro wagomba ni ng'at ma pidho puodho suga opidho suga kende oyier kamoro mopidho suga kende ma ok omedo gi cham mamoko. Gin ang'o ma in iwuon kaka japur itimo kata ing'iyo kama ka iyud yuto makare? An gima timoga ni puodha kaseloso maber madhingo mapidho to gima timo na rite. Ere kaka rite? Arite nadoye mano kang' achiel mar aloso ga alot nadoye maber kato tuo batiyo gi yedhe kagoye mondo obed alot maber. Kute be atemo nego mondo kik cham na it alot nikech mago biro duoko kendo na piny. Koro arite gi yedhe gi doyo mondo ayud keyo manyak maber. Koro puodho nyaka bed maler ne kute kamoro amora kamano tuoche be itemo loso ber ka beto puothe inyalo chiele mondo koro jok donya manyalo kelo ni tuoche mopogore opogore. Mane kaka rito alot na matin mondo mi keyo maduong'. Ere kaka iiko lowo kapok ng'ato pidho alot mar osugani? Lowo kada na ike to mokwongo kaka mato nyakrunu aloso gi lwedo koro akwongo apure madhing'e maber kasepure tachako abiro akawo kwer achako atoyego modhing're to nasari be naseloso kare moro machungo maber. Koro ka giikore to lowo manyasedhing'o chande takawo kech wan watiyo gi water pump kod pipes akuo pi matin e wiye tapidho suga mana kaka nasewacho mokwongo ni en 30 by 10 aketo gi space moromo moro ka moro ma pidho suga maber ma from 1 week kibiro to ok inyal believe ni en suga ka 1 week oyudo ko wuok gi viga mar dongo maber kabisa. To ndalo ma wach ni koth onge in iwuon igolo pi kanye mondo igo e alot? Wan gi aora moro kama chiegni ma pi ok rume. Koro na ang'iewo water pump moro gi pipes epani nyalo nenogi ema konyra go sama chieng' owuok tago pi. Ndalogo be koro konya saidi nikech ndalogo piny otuo malona ni kende ma ji pong'o. Koro mano thuolo ma atiyore mondo ayudgo alosgo pesa e gweng'wa kae. Asepidhe kinde mararieya maber nikech kana afwenye to ayudo ni en alot mayot mapidho mayot compared to alot mamoko. En ema kipidhe to inyalo yudo keyo. Koro alot ni asepidho madhi higni 5. En yuto na en sana kapok apidhe ka onge alot ok awinj maber en ema nyaka pidhe nikech en moriembo na od gimoro amora matindo tindo oriembo na. Koro cham mamoko be kapidho to nyalo dhi romoko but alot ni en mokonyo oda gimoro achiel matindo tindo en mos provide. Koro ok anyal wil go suga. Osuga ni osekonya ma ok anyal weye. Kama tin kende kaka neno apidho tin osekonya mapok ayuda konya kony malich. Omiyo najiw jok ma jirende ga bende gikope gimbe kawo mana suga ni gipidhe keto kara matin mondo giyud konyruok. Ka nichako in iwuon nichako gi pesa marom nade kata starting capital moro matin kik inyisa exact figure inyamange. Osuga ok dwar pesa mang'eny. Osuga dwar pesa moloyo kibiro kawo kodhi ka tiluda kamoro matin to kiseludo tigo mana gi lweti ka ni kamoro miyago to tigo gi lweti kisego gi lweti tichuo osuga kanyo. Koro gimibiro timo ni sama kaka mata ayudo mana gi lweta koro mana sama dwa go pi ka koro ndalo oro takawo ang'iewo fuel gi pipes tago dakika matin be ka samoro adich to nyathina moro ma wuon gona ka matin to bang' juma achiel akeyo osuga obimbore akayo osuga miya pesa malich ndalo matin no. Kodhi minyachiwo nono koso ng'ato nyaka miye gimoro matin? Mokwongo kaka an japur nikech amena ka wiri ng'ato nono akwongo amiye nono to mar ariyo ka koro duogo to koro adwaro pesa nikech asepuonji kaka ochiem gimimiyo ng'ato nono bok dhi maber. Koro mokwongo anyalo miye nono to kosedhi oyudo ka mile mar ariyo nyaka koro akwaye kitu kidogo mondo eme koro dhi kako konyore go. Mana kamano janeno maro wachopo e kidieny mokwongo kendo koro watieke. Wadwa ni wakaw rusa mar dakika moko machuok aeto bang'e waduogo kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent, inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, sio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Ngoma Wake and Audiothum. Ngoma Wake akiloni mix mofwest. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Tuakijo tumbe nyakura magonyo kamora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga and Papa Vike Wukich, Kichario, Kichadek, Kichangwen, Kichabich Sapar Gida kapaga beach nyaka sapaga rio Warom Geno nigisanie gimoro matin ma ne wakao ni rusa cha in bende isetime kama ka kik chiembi wange kendo. Adwa ni wamed puonjore ke bende wamedo miore mijingo ne jogo ma bende nigi lony kor kapith mar alot mar rausuga ni. Ka bende in masamoro in gi gombo mar pidho alot ni mondi yude ari adek ma bende bro konyi bang' chenro wa makawuono ni. Jaduong'eno, sama ini wuoni ne puodho kae, gin midhiero mage kata challenges mage ma ini wuoni sekale kuom kinde mar higni 5 mi sewacho ni pidho alot ni? Mokwongo mana kaka sanasa wacho mokwongo ni mondo kik tuoche gi thaga mokwongo nyaka ket alot ni maler. Mana achiel kuom okang' manyaka ka mondo irit alot ni. Iketo ya maler ng'isi ni asiko ka doye ma wa tok ng'weto ta doye, tok ng'weto ta doye. Karo be ka sport ka ang'iyo ka tuo moro ne dadonjo ta aringa e duka ta kawo yath. To kanya biro chwado gi yath maluok maber ma tuo no anegi. To mololo gima kelo ga mondo alot ni cha maber, rite iye maler ma koro tuoche kada kute ok nyal yudo kaka chope. Ere kaka ini wuoni nya fwenyo ni alot mantie puodho kawuono ni nigi tuo? Nyaka puotha ni samoro ka ase tije moko godhiambo to nyaka tim spot check. Spot check ka wuothe puotha ng'iyo to kawuono puotha ne ang'o ka ng'iyo ayelo itegi kama ang'iyo to kudi mage ma dipo kanyo donje piny. Koro mane maka fwenyo kaka mako ma koro lokore yelo gi. Mano koro kase adhi tadhi agrovet ta penjo ng'ama uso yedhe ni naneno tuo moro machal gi kamae to explain to miya yath mabiro kagoyo to kiny dala dek to tuo no kachaka ne kendo. Koro mana kaka akonyora nikech rieko be nyaka som kuonde mapogore opogore.
Koro ma kasana those challenges go tadhi aga taka yath tabiro tago immediately moka waste time. Monda konya lot na ni omed konya. Erokamano ahinya. En tudruok mane ma in godo gi bank mar Equity? Bank mar Equity ana member ne. By the way, an ga account kuno. An ga account kuno to kendo sane gi tie kaka giloso system moro masani gipuonjo jopur. Ma ayudo message gi through SMS ka ayudo ni sama kama weather forecast ging'isa gik monego tim business gipuonja kaka onego tim ohanda mar alot. Koro ayudo puonj mang'eny koa Equity Bank. Manyiso ni gin gi ndalo ma gitimonu training kata tiegruok? Yes, nitie ndalo ma giluongo training ma gipuonjowa kaka dwa pidhi alote mwa pidh purogi. Koro ahero Equity nikech okonyowa e puonj saidi. Kamano. Erokamano. To sama in iwuon in gi wateja kata jong'iepo ma bende biro kawo alot iri, ere kaka gichuli? Kaka gisebiro kase alot oseikore to ka gibiro to giorona pesa e simo. Koro pesa ni ka giseorona simo to a transfer e bank. Koro bank be reflect ni eno ka noyudo pesa makama. Koro pesa no ema koro akonyorago anyalo tiyo kech kaka sani piny odhi digital. Ing'e kaka pesa biro transact from bank to simo. Koro mane kaka akonyoragi ka gisemiya pesa tagolo moko ba deposit. Koro sama gichandruok tagolo pesa tatimogo wechega make household duties. To gi sani akia ni chiro mar alot osuga ni chal nade alwora ma bende wantiere ni? Luwore kiwango mar ng'ato. Samoro ng'ato dwaro modhi cham matin. Koro nitie kiwango moro mapimo kaka tonga moro matin mapimo kanyo Sh300. Koro tonga ne moko timto Sh300 to joma dwaro guna be koromo guna tauso aguna chela Sh4,000. Imagine kama tisini. Koro mana kaka yudo na makae dhodha ka. To akia ka bende gi sani iseyudo kony moro amora koya e county government? County government to waseyudo kony kaluwore e puonj, gisepuonjowa. Weche mag pur matindo gipuonjowa, giluongowa trainings moko. Gipuonjowa kaka dwa rit alote wagi, pur alote wagi. Mondo wabed gi knowledge nikech knowledge e pesa. Koro an knowledge no gima maduong' sed makosemiya tadaka manywe maonge shida. Wach mogik ne janeno ma bende neno chenro ma kawuono ni inyalo jiwo jalni nang'o? Dawaro ma jiwo jowetewa ni pur mar alot sana osuga. Dago mondo ji otem pidho saidi nikech osuga kama tin kaka inene kama tin osekonya gi familia na. Kama tin to pesa turi, kama pesa to pesa daba. Koro dago jo winjo duto te mondo alot mar osuga ni gipidhi. Kech ma yor konyruok en yo ok odwa capital mang'eny. Inyalo tiyo gi energy mari matin tiloso go pesa. Kama tin dairi ng'isi ni kama tin osemiya 20,000. Kama tin to pok ang'wede madha. Ka cham for 6 months pano dhi miya pesa di. Pesa turi. Koro dajiwo jo winjo duto mondo gidonje e pith mar osuga biro kelo konyruok kimedo gi pith mamoko, pur mamoko. Anamana kaka nawasasa ni nyinga eno kokeyo aboka awuoyo kabonyo kanyagwal. Namba 0716 659723. Arwako jo winjo madibed gi penjo moro amora and ready mondo mi aduogi. Ero kamano. An iluonga ni Kenneth Ochieng Otieno. Kenneth Ochieng Otieno en japur. An wuod Rangwe kamoro ni Kagan. An jalony e weche mag pur ma iluongo gi dho ngere ni agronomy. An agronomist. Awuotho gi jopur wagi mapuro alode to kod other crops, ok en alode kende. Koro wabiro walimogi, watimonegi trainings, wamiyogi extension support. Seche moko wa organize negi trainings, waluongogi in our offices, gibiro to wamiyogi puonj mowinjore. Alot mar osuga en achiel kuom alode ma waluongo gi dho ngere ni traditional crops. To gin alode ma osepur over time ma nonyuolo oyudo ka dewa purogi. To kendo gin alode ma ji ohero sana. For some time pur mar alode gi osebedo ka dok piny. To wasebedo kwa encourage jopur mondo med purogi nikech alot kaka osuga en alot man gi benefits mang'eny. Ma kwanya wuoyo kuom moko mag health benefits mag osuga. Osuga lony wacho ni osuga improve eyesight mar ng'ato. Osuga nigi some antioxidant factor. Maiso ni ka nitie some foreign materials e dendi to nitie kaka osuga nya detoxify.
Osuga improve mental health mar ng'ato, among other very many benefits. Okanya mention ng'eny. Osuga dwaro pH levels ma chakore 5.5 to 6.8. Mano, in other words, wacho ni en acid, but en acid ma weak, okay, strong. Kech 6.8 is almost 7 minor neutral. Koro 5.5 to nini lo ma pH ne mano ber. Koro wan wang'iyo varieties manya timo maber e pH like korwa koni in this western region, especially in Kisumu County, the pH mar soils range between 5 to 6.5 kanyo. Koro wamanyo these varieties ma thrive koni kasto waifane jopur nyiso ni mae makitimo to nyalo mi yield midwaro. Osuga en a crop ma inya harvest. Inya harvest kata 6 months. Be kata more than 6 months, depending on how you are going to manage it. Nikech kidhi manage gi pi maber, kimiye pi maber, mo yudo pi e samo dwaro, ok stress a lot, then inya harvest for even 6 months ka in timo harvesting. To gima jopur be koso ma ok otim, gima waluongo ni plucking. Plucking e dholuo waluonge ni haro. Sama isepidho osuga misetimo transplanting mosekawo ndalo 14, ka odonjo ndalo ma 14 ma koro chako ng'weto mokwongo cha, nitie foliage ma soft no, wiye ma malo no, onego bed ni ture, mano waluongo ni haro. Itimo ne plucking. Nikech kiture maber, to koro kata ka odhi dongo kendo kodhi mbele, to koro dongo ka en gi ngufu, oloso branches ne maber nikech ni tree mechon. To in the event ma ok itimo mano, to odhi dongo malo dichiel to ti. To kitimo ne plucking maber to odhi karore, koro ikaya for a very long time. And osuga, in fact, osuga under good management, inya yudo in 1 acre inya yudo up to 8 tons. And osuga nigi bei as compared to all these other varieties mag horticulture vegetables. En gi bei sana. My parting shot en mai. Ne jok man gi interest mar timo pur mar osuga, abiro encourage ni osuga samoro ofuku ni otami mondo idhi ikaw kodhi ma waluongo gi dho ngere ni certified seeds. Wan gi kothe osuga mayudore locally ma inyalo kawo to itimo ne management maber, imoyo matuo maber, tiloso maber, tiludo. To kiseludo, tiloso lo maber, tipitho, tiyuda yield ni maber. Ka itimo ang'o? Ka itimo ne good management. Ok ochuno ni nyaka ibed gi pesa maduong' e kitimo ang'o? E kipidho osuga. Namba mar simu en 07 28 65 88 90 kata 07 08 45 68 26. Mago e namba simu. Bende ng'eyo ni alot mar osuga kata kihero managu kata black nightshade, gimoro mar ariyo ma bende daher ni ng'e kuom alot mar osuga en niya, oduoko chien tuoche ma bende iyudo kaluwore gi tuoche ma ikelo gi kong'o ma kisungu dendo ni liver cirrhosis. Mar adek be daher ni ng'e ni achiel kuom health benefits ma bende ng'ato yudo kochamo alot mar osuga en niya, it alot ni inyalo tigo ka yath ne jogo man gi tuo aina mar guonyo e del. Alot mar osuga ni ber kendo konyo ji aina go. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wane wasewuok oko ni kamoro amora ma intie, gwenge moro amora ma inyalo yudorie, wabro pango safar ma wachopi mondo wane gima in gode puodho kata gima ineno ni ber mondo kony oganda wa mantie Kaluo kae. Inyalo orona ote bende kitiyo gi Facebook account mara mar Lorino Mondi nyaka Black kata
Instagram, TikTok, kuondego te atiyo gi nying mar Lorino Mondi. Yiena mondo akaw thuolo mar goniero kamano in janeno marwa ma ibedo kodwa chakre no tayo chenro ni nyaka sani wachopo giko. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani.